Nyinga Lydia Okeyo. Midhiero mag jatend migao machon mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i medore bang' duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho ka EACC ndikone mar nono mwandu mage. EACC dwaro mondo Matiang'i ochwalo oboke mage ewi mwandu mage manolose kind higa mar 2012 nyaka higa mar 2022 kaka Chris Owino leronwa. Achiedh nade kind jatend migao machon mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i kod piny owacho mar Kenya Kwanza pod dhi nyime bang' duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC ndikone Matiang'i. E oboke mane ochuoye kogno kod jatatije maduong' mar EACC Twalib Mbarak, EACC oketo ayanga ne gidhi nyime kod timo nonro ewi mwandu mag Fred Matiang'i. Kalure kod oboke no, EACC kwayo Matiang'i mondo migi oboke mayango omenda kod mwandu mane oloso kind higa 2012 nyaka 2022. EACC omiyo apisas magi Abdullo kod Paul Mugwe ting' mar neno ni obok makamago chopo apise magi mayudore Integrity Center. Mabiro juma achiel kende tok obila monjo dala Matiang'i e kar dak makaren e mano mane giwacho ni doho ne omigi oboke mar monjo dala Matiang'i kendo kawo tipo mag wang' dede. Kata kamano, okinde mag Matiang'i kotelnegi kod Danstan Omari ne okwedo wach makamano ka gilero ni obila ne okomiyogi oboke moro amora mawuok e doho kalure kod chik. So when we came in with the team, we asked, give us the court order. Immediately we asked for the court order, they stopped what they were doing. And that is why they have run away. If they had the court order, they could have continued doing their job. Today, unless that order is presented to the whole world, this is an illegal breaking. Omari ne ose omonj makamano ka otude kod chung' mar Matiang'i e weche mag siasa e yiero maduong' mokalo. Magi timore kata odoko ni Dr. Fred Matiang'i to ni e limbe pinje ma oko. Ma oyangi kokalo e barua ma ondiki kod Director General mar bad migao marango chenro mag oganda Emmanuel Simiyu. Barua no lero ni Matiang'i ne owuok e pacho kae tarik 19 dweni. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jonyuol mathoth ok osewuok oko mar